ok dhi maber kabisa. Ero kamana yengina waduogo mondo masom paro bende kawuok kuom joneno magwa mago mag Ramogi TV e gwenge mopogore opogore nyaka jogo maneno ka nitiere diaspora orgi uru ote ntiere kendo wadhi kodgi e yo makare. Yena mondo adhi e county mano ma Migori, mano ka wantiere kar kanyo ka warango Kedo gi nyange mar nyithindo manyiri, mano e county ma Migori. Jojuma oyawre Migori county ucheo yo machalo na to kawuono barane chal mar wach nyaka sani gino ma iluono kawuono gi kukumare machiegni. Erokamano Cleophas, county ma Migori wachio makare aneno ka piny ler. Okinyi makawuono gino bende koro watu wake ahinya county ni en kautende kod wechego ma Kedo kod nyange mag nyithindo go manyiri. Wang'ene county ma Migori achiel kuom counties 22 e piny Kenya ma bende nyithindo go manyiri thoth gi koro pod itere wechego mag nyango. Ka okinyi makawuono nitie ogande migepe mopogore opogore mowuok mago mag ji giwegi kaachiel kod mago mag piny owacho ma bende koro mokae mar twak ni to en yo mane ma inyalo keti mar kedo kod wechego mag nyange nyithindo go manyiri. Kwa ng'iyo giko mar higa mokalo nitie cases maromo 38 e doho mag jogo mane omak kautende kod wechego mag nyango. Ka nyithindo go manyiri malo 600 bende ne oresi kautende kod wechego mag nyango ma Kuria. Ma en penyo bende osebiro ka koro podhi mitang'o minyalo tim mar kedo kod nyango e county ma Migori. Okinyi makunda nitie kod mokuom jokanyo bende wadwa kwa twago ndro ang'o manyien magikelo kawuono. Oseketo kenge mopogore mar kedo kod nyango. Ang'o manyien magikelo makoro nyalo konyo e wechego mag nyango e county ma Migori. Miya achiel kachiel mondo koro awuo kod achiel kuom jokanyo adwa ni ichung' kaka ing'iyo kacha. Adwa ni mokuongi e olnwa nyingi to iwuok e riwruok mane? An iluonga ni Victor Sugwa, wuok e riwruok miluongo ni Network for Adolescent and Youth of Africa kata NAYA e yo machuok. To kawuono wan gi romo ka kendo wan gi ji moa e okange mopogore opogore e county ka ma ang' notel ne First Lady Her Excellency Agnes Ochilo. Kendo wayao program manyien miluongo ni Catalyzing Whole Community Approach. To gimwang'iyo en ni osebedo ka ji tiyo gi migepe mopogore opogore. To jogo manie kor gwenge bende wang'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo kodgi e yo mojiwore mondo waduok incidences mag tero joma nyiri nyange mana kaka ni isewacho mbele kanyo. Kwa ng'iyo wacho ni luongo ne catalyzing uchal joma koro nywando oganda. Ang'o malich buganda dhi timo kinde ka kinde ruogi mopogore ka dhi e kind oganda ipuonjo oganda to weche mag nyange pod ni malo. Ang'o manyien mukelo kit oganda? Gimanyien mwakelo en ni koro wang'ni program ni kan waloso nwabet gi ji e gwenge kendo oganda mondo walosi wang'eni to en ang'o ma gidwaro. Koro gimoro mane gikone gidwaro en ni gin ma gidwa ni gikaw okang' mambele mar mondo giduok weche mag nyange mag joma nyiri ichien. Matinda ni koro wabiro dhi e gwenge kacha to wabet go oganda to oganda ema koro ng'iyo ni ka magi e kuonde ma nyange timre mag joma nyiri kendo mae kaka koro wadwa ni watime kasto jomwa yudo ka kendo wakonyo piny owacho mar ng'iyo ni magi e jok matimo weche mag nyange mondo mi piny owacho koro okawnegi atua kendo. E kinde ka kinde osebed kithoro wacho ni riwruoge mag ji giwegi biro e gwenge ma Kuria samoro gimanyo omenda mathoth to gitiyo kendgi omenda gi chama chama. En higni malo 10 kokedo gi nyange. Ang'o motumonwa tieko nyange Kuria? Gimomiyo ing'eni mae gima nie kit ji gi timbegi. To gik manie kit ji gi timbegi ok inyal biro dichiel ka ng'ama yawo dhoot to nitieko. En gima nyaka itwag gi oganda mos mondo omi gineni mae e rach mar nyange, mae e kaka nyange ketho ne jogo manyiri mondo gibed ni gin gi dongruok kendo ok ginyal somo bang' nyange. Ng'eny gi biro weyo wach skul e kinde kanyo. Koro wadwa ni mondo koro gin bende gikaw okang' mambele mondo gin makoro giti e wach nyange mag joma nyiri. E higa mokalo ka kwadhi kwatieko ne piny owacho noketo geto ni mondo tiek nyange higa mokalo 2022 nyaka sama wuoyi ni un kaka usebedo kind oganda Kuria nyange ni en ata malo mane to higa mane mwanyalo tieke? King'iyo higa mokalo aparo ni ne wan kaka jo Kenya pani no nyalo wacho gima jongere wacho ni ambitious.
to gini okanyal koni ni mae higa mibiro tieke, lakini kama koro wadhie ni wasichako neno ka gigi dok chien matene trend dok chien mos to kaka ji mang'eny medo timo e kaka wan gi geno ni gini bro dok chien. Kwatieko wan gi chike mathoth makedo kod nyange e Kenya kae, chike gi be oseket gi yono makare koso yo ma iketo gi kuom oganda marach? Ang'o momiyo chike gi gintie to ok wane ka gikonyo ahinya? Koro osebet ka nitiere mbekni e kaka itiyo gi chike, kata kaka ng'eny ji kata kipenjo gi gineno ni chik to nitie, to kipenjo ni jogo monego bed ni konyowa kata joma oluongo ni law enforcement officers bende gisetiyo, kendo kuonde ng'ado bura bende osebedo gi ng'ikruok moro matin. King'iyo higa mokalo Migori County, cases mowacho ni gender based violence cases kama oting'o ji tero nyango kendo nyithindo gine mapod tindo, ne gin cases 220 mosebet kosekete doho. To nyaka sani koro pok wang'eni tadi ma doho oseng'ado ma jogi osetwe. Koro nyaka wamed tiya kendo nyaka wamed mana ywa tol e yo makare mondo omi waduok weche gi chien. Kawe ipenjo mogik, josiasa bende oikore, bentie political goodwill e kedo kod nyange kwatieko? Josiasa oikore, kendo kineno Kamin County nika kawuono e launch ma kawuono ni, mano nyisi ni county kawo gini okang' mamalo koro. Ero kamano kuom lewa chal kod mana tiyo kod kamano. Kinyalo winjo mano Victor mar riwruogno mar Naya Kenya, kama bende olero kenge mabende koro gidwa kawo. Kama duong' mowacho en ni gidwa dhi e kor gwenge. Kinde ka kinde oganda osebiro ka ywak ni joriwruok osebiro ka dhi e kor gwenge mar kuno weche mag nyango, to gino wuon ok onywandgi, ka wach ni gima duma gikelo sani en nywando oganda e weche go makedo kod nyange. Pod wago tach ka mar ng'eyo ni to twak ma odiochieng' ma kawuono ang'o ben madhi wuok bede koro nyalo konyo tieko weche go mag nyange to ahinya e kaunti ma Migori. Agoniero kamano ahinya Jo Juma ibago twake makare, en geno marwa ni gigo duto bende magiwacho gidhi chopo gi kata gidhi keto gi e tim mano kotenre kod kedo kod nyange mano mar nyithindo manyiri ta inyalo rano my county ma Migori. Nyakora mogi jong mano Jo Juma ko kacha county ma Migori okelo lero makare kotenre kod weche go mag kedo